Omedo dhi nyime korwa donje mago mag Kenya Kwanza. Jalup jatend piny Kenya William Ruto mabende laro komten piny gutiko mar UDA ne otero kampen mage e gwenge mag hoho mar okak. Ruto manochako kampen mage boma Eldoret nyiso chir ma en-go ni gibiro yudo loch e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Ruto kod lange okwayo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo omiyo ni obiro chiwo telo ne jal ma jopiny biro yiero e kinde yiero maduong'. Kaka seche medo ng'adore ne josiasa kendo ng'wech koro chimo debe, kampen mopong' gi singo medo tuyo lwasi mar piny Kenya motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Eldoret ei kaunti ma Uasin Gishu, kweth mag Kenya Kwanza kotelnegi koda jachung' e laro kom jatend piny gutiko mar UDA William Ruto ne ochwalo kampen margi ka ote maduong' en neno ni kwe obedo e kinde yiero maduong' ma higani. We have said and we have made a solemn commitment as the people from Rift Valley that we will live together in harmony. We will respect everybody's opinion and everybody is going to vote the way they want in this Rift Valley. Sisi ni watu tunaamini kwa demokrasia. Sisi tunaamini kwa sera. Sisi hatutishwi na sera ya mtu. Sisi tuko tayari kumsikiza kila Mkenya, and we can decipher what a good plan is from what a plan that is not so good. Ruto bende ne otiyo gi kampen mare jiwo ogendini modak e hoho mar okak mondo mi kik bed gi luoro moro amora kendo gibed thuolo mar goyo ombulu ne ng'ata ng'ata ma gihero, ka bende onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta ni obiro chiwo telo ne jal ma jo Kenya biro miyo loch e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, tutatembea na nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza itawajumuisha Wakenya wote na hakuna Mkenya atawachwa nje. Kenya hii tumeamua itakuwa ni Kenya. Haiwezi tena kuwa na fujo kwa sababu ya mambo ya siasa. Hapo ni kidole bwana rais. Handover kwa yule wa Kenya wameamua. Si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Koloso e kinde kampen onogo, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula ojiwo oganda mag hoho mar okak mondo mi obi owuog oko kar rombgi mar goyo ombulu, ka bende ginyiso chir ni gin kaka Kenya Kwanza ema gibiro yudo loch e yiero no. And a peaceful transition. Tunataka tutoke kwa muhula wa Uhuru na tuingie kwa muhula wa Ruto kwa njia ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki watusumbue, hatutaki mambo ya kuharibu taifa hili. Wakenya wameamua ya kwamba wataishi pamoja. Hakuna siku moja tutapigana kwa sababu ya uchaguzi. Tutaenda kupiga kura, yule hatutaki tutamkataa, yule tunataka tutampigia kura. Ile tunawaomba tu ni tarehe 9 mwezi huu asubuhi na mapema mutoke mpige kura. E kinde no jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kod seneta mar kaunti ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ma bende duto noteno William Ruto e kampen mare ne ojiwo jopiny mondo mi obi oti gi thuolo mar yiero e nyiso demokrasia margi maonge luoro mora mora. Nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa mjeluo wa hapa, wewe unafaa kwa Uasin Gishu na upige kura hapa na tutakuwa na amani ya kutosha. The people of Uasin Gishu and Rift Valley will vote whoever they will vote for. They have decided they will vote for William Ruto. But even if there is 1 or 2 or 3 people who are going to vote for a different candidate, it is their democratic right, and we are going to respect that democratic right. E kinde ni makoro ng'wech mar debe ochope amedi, jo Kenya Kwanza medo nyiso geno margi mar yudo loch e yiero madwe mar aboro, ka bende gijiwo oganda jo Kenya mondo kik yie ng'ata ng'ato pogi kaluwore kod weche mag siasa.